nitie kod kwan oganda maromo milion 1.16. Kabende lipot wacho ni thoth oganda gi oketo maino gi e yore mopogore opogore mag nweng'o margi. Achiel kuom gin wechego mag kunyo mula mitimo e gwego mag Nyatike. Wan gi wechego mag lupo mitimo e gwego mag Nyatike. Wan gi wechego mag pur kaka mano mar niang', mano mar ndawa, mano mar abon kaachiel kod moko. Kabende kaunti ma Migori bende ong'ere kod wechego mag ohala nikech en kaunti no bende koro go tong' kod pinyno mar Tanzania. Kabende apaya maduong' kata ndara maduong' matudo piny Kenya kod pinyno mar Tanzania okale boma ni ma Migori. Kabende okinyi ma kawuono wan tiere kod director migao no wechego mag ohala e kaunti mar ng'eyo ni to e kaunti ma Migori bedo ni en tiere kod thuolo makare mar timo ohala, bedo ni nitiere gik mathoth kaka mula kod mamoko. Kaunti ni bende odongo makare wechego mag ohala, to bende nitie thuolo ma bende onego bed ni timo mondo med dongore, to midhiero gin mage. Koro miya thuolo mondo achiel kachiel mondo awuo kod director ng'ine to ang'o ma oganda nyalo ng'e kaunti ma Migori tiende kod ohala, to ang'o ma bende thuolo bende jo ohala mamoko nyalo biro mondo kotim e kaunti ma Migori. Director chori machiegni ka, adwa ni mokwongo iyangrinwa ne jo nenowa mondo wang'e ni to nyaka sama wueni kaunti ma Migori mokwongo bende odongore e weche mag ohala kaka onego obedi. Erokamano ahinya jowinjo magwa. An iluonga ni Collins Bala, an e director mar Trade, Tourism and Industrialization e Migori County. Kendo thuolo ma kawuono anwang'o ni agombo mondo awach ni Migori County en county maber, kendo county ma is strategically placed, kendo en county ma attract investors koni gi koni mar mondo bi ka mondo tim ohala e yo makare kendo e yo maber. Wan kaka department mar trade, tichwa en tich creating a good environment ne jo ohala mawuok koni gi koni both locally and internationally mondo giyud kama ber mar goyo ohala, ka wan bende gijiwowa kendo gimedonwa nengo mar county. Erokamano. Iwacho ni uchiwo mokwongo ichako ni uchiwo lwasi makare mar ohala. Ok ang'eyo ni nyaka sama wuene lwasi jiwo pedo ka ywak ne samoro onge pangilio maber, samoro weche mag stima lal, sami wach ni uchiwo lwasi makare. Lwasi mane muchiwo makare? Erokamano. Sani watimo engagement, watimo tudruok makende gi jo Kenya Power mondo wach mas malalo kinyi godhiambo mono investors kata kelo industries biro kar kaendi koro mondo rum. Mar ariyo, as a county government wamanyo partners mondo wariwre godo mondo wabed kod other source of energy kaka solar manyalo konyowa in production. Magala koro stima jo Kenya Power olal, to wan kod other alternative sources mag energy. Mar adek, kaka Migori County Government wamanyo mondo wa partner kod national government mondo wachak miluongo ne industrial park makoro jo ohala te mosetimo production wabedo kod park magikele gi kar kamoro achiel, to itimo negi value addition mondo kakoro gidhi e market to gin gik man kod nengo moloyo kaka ne giae kuonde man olosgie. Kiwinjo oko kacha thoth ji neno ni thoth ohala jomohero ohala e kaunti Migori gin wainde mosebedo kodak ka mang'eny. Un kaka migao mar ohala e kaunti ma Migori, be nitiere joket mwandu madongo dongo ma userwako kata muchano rwako mondo ting' weche mag ohala malo? Erokamano. Chutho en adieri ni joma osebedo much more attracted to Migori County gin wainde emoseloso osegero kembni mag ohala. To kaka wawuoyo sani wan kod jowa mang'eny nyaka joluo wetewa mosebedo attracted to timo ohala e Migori County. For example, wan kod rice growing in Nyatike. Kidhi kanyo endi ibodo ka ji mang'eny masani pidho mchele kendo establish mills marego mchele ni for value addition. Ok gin wainde, gin joluowa mosebedo attracted nikech the conducive atmosphere mwase create negi. Ntiere ng'ama ma samonya bedo oko dwa timo ohala e Migori. Un kaka migao, kuonde mage muneno ni nyalo time ohala, opportunities mage ma ng'ato nyalo kete mwandu madongo sani kaunti? Wan erokamano ahinya. Wan kod various sectors ma wanyalo keto kata wanyalo advise as opportunities within Migori County. Under agriculture, wan kod sugarcane growing, sugarcane sector. Wang'e maber ni Migori karka emipure niang' te ema be iloso nyaka sukari. Wan kod Sony Sugar, wan kod sukari industry be mana bathwa karka oma bei karka. Koro ma wanyalo invite mondo bi man kod teko
mar puro niang'. Ma is an opportunity ne sugar industry. One kod fruits and vegetable subs industry. Jok manyalo pidho fruits. Kendo one kod chenro ni in future kwasenwang'o enough quantity. To wanyalo partner gi jomoko mondo koro walos industry. Manyalo add value to our fruit producers. One kod cotton. Watemo kendo mondo walua. Anya jo nyatik man kod lope madongo dongo Nyatike and Kuria East mondo gidonje cotton growing nikech karka is an industry ma is not well tapped to one as an opportunity in Migori County. One called coffee. Coffee is also another area that we think can wapa nyalo miwa pesa maber kendo nyalo miyo jopur pesa maber kaka wuoyo sani endi watemo establish coffee industries in Kuria East and Kuria West kendo watemo encourage joma mondo donje cooperatives mondo through cooperatives gieki koro gi pur coffee akise puro coffee to gi process to through cooperatives we can do the marketing mondo anwang' ne gi chiro marang'owa mar coffee magi purogo. Then another category when I say analyze more say yudo ni one called areas moko ma pod are not well tapped like we have feedlot development. What Mosani Nyatike is an area that is known for cattle rearing. Dok Nyatike. Kendo kikitwa border be Tanzania karka dok mang'eny bende ya Tanzania. Hiyo kitingogi titerogi di mana yangi yoko. Watemo mondo ka Migori County mondo wamanyi investors wanyalo partner godo mondo wager modern abattoirs kuonde miyange doge gieki. Mondo koro giwuok kata we can export processed meat. Koroman again is an area which is not yet tapped. Again on the same note, what one mondo lost areas more what feedlot development areas. My wakao dok. To wakao dok kapot ndote. To mana kar pido dok, chweyo dok. Ikete kazo timi chiyo maber, to pido remo no bed machwe. Kosebet machwe, to they attract more value. Kako watu mangowa, what area market either kaka eno or wakado kode through butcher. Mana se wachocha, te yange to we have more production of what? Of meat. Mano is also an area that is not yet tapped. Under